e system mora nitie jatelo to gi jalupne. Sama jatelo tuo oonge to jalupne nitie. Jalup jagoro matin ema nyane gi teko momiye gi National Governing Council mondo mi oluong bura. Keche jagoro maduong' ne gi paro mopogore madhi rallies. To jagoro matin manie chama to nigi paro maber madhi NDC. Wan momiye teko ni delegates mondo mi oluong bura. Mwadhiri mo 27th Nairobi. Erokamano ahinya. Bende okil agoro mana mapiyo wach madimede kotenore kod wach mano mar NDC mar ODM gi Sharon, mokwongo an life member mar ODM as a party. As a life member mar ODM, our interest, kata ideals mar ODM, ne en pro the people. Ne en party mang'iyo welfare ma jopiny. Apani sani gima jopiny ng'iyo ne to jo ODM ka gin e position of leadership. Ang'o ma ginyalo timo makonyo japiny kuyocho. Onge ng'ama is interested gi linda mwananchi, linda ground, mago gik ma ok kony jopiny. To party mar Raila Amolo Odinga ni nolose kod remo kod sweat. Ok en gima onego bed ni kawo jomoko achudhe moko koro wuok kode, dwa tugo kode. Onego bed ni en party ma ng'iyo maslahi ma jopiny. To there is also unity, there is strength in unity. Ka party ni obedo divided, matine kata ka wadhi negotiate kujocho gi kata ka en William Ruto, to oduoko strength mar bargaining mar party piny. Koro wan kaka jela wan gimo nyalo nyiso kaka life ODM members eni wadwaro unity. Ok wadwa this kind of division. Ng'ato kaka the likes of Gavana Orengo is not an activist. Ani en governor matiyo Siaya. Onego beno ng'iyo ne to devolution konyo jo Siaya nade. Mopogore gi this kind of politics mwaneno. Erokamano ahinya. Daktari Lung'wat Wakore, ineni yo machal nade? Ani na ja UDA. Koro weche ODM seche moko tama kaka mondo mi alosie. Apani gidhi maber. Ng'eni osiepna ma Orengo tento nyaka ne chwe piny en gima ong'eyo en pingo. Kati kete kom governor makuri kete kom governor ni koro rit jopiny tel ne jo Siaya. Gimo nyalo time mana pingo. Ng'eni king'iyo namba mag jok manobet kacha ka. Ago kwan gi gin kanyo ne gin gi higni 900 kiriwo tete. To kanyo bende ka giwacho weche mag chik Peter bro nyisi ni to onge kata mana 100 kata mana 100. Manyiso ni already kata mana group gino is unconstitutional. En tok chik. Onge to tada. Koro ginyalo wacho ni gin ma koro gintiere e chik ni gima gitimo moluwore kod chik. King'iyo malongo nikech bende ambe atie e Kenya ka ambe ndalo moko na bedo life member to life na pokorumo koro sanita antiere UDA life member. An ing'eni jok modhi negotiate go mabro biro wuoyo kodwa mondo gilos mapiyo wakili nika mheshimiwa nika gilos mapiyo jok mobiro wuoyo kodwa mondo mondo gin bende kik gibagwa kaka jofuambo wang'eni wadhiero mane chapni kik bedie. To king'iyo ka kuom chik kaluwore kaka wadwaro bende nikech ODM bende omako dongruok ma Nyanza nikech dong ODM no ema ng'iyo kaka wadhi nikech kanyo bende kuma ne Raila oweyo thoth jothurwa kik giketh party mar Raila. To Winnie nigi ratiro ok en ni koro ni en family affair nikech ok ni ka Winnie biro to en family affair to gin kanyo gibedo gikete ng'anene oburu to ken family affair. Bende mondo mi telo maber obedie nyaka kete ng'ama miyo mabende ng'ama tin mabende kelo paro mar jo Gen Z ei dongruok kata mana e telo mar ODM ka. Anapani rieko ma ng'ato tiyogo mar mondo mi gi-convince Winnie mondo dhi kaka ginene Wini nantiere kweth no wanene kweth mano mar linda wananchi ta kuodh nwe gimoro achiel kapok mata kuodho ma kik ng'ato winji. King'eyo kaka structure mar ODM en wan gi oburu gi kaka party leader. To buru ike oseniang. Koro ng'i jok moluore piny ka en Simba Arati ma ja Kisii en ja Mombasa cha to en Miluya cha. Koro ka gimoro hayo marach ditimre ne oburu sani koro party dhi kanyo.
koro miyo mana kudho no kudha weuru wini odo kanyo kik ng'ato winja erokamana tule mong'adwa kata kamano aguni erokamana nyakuom biere twako kiny makawuono ang'e ni bura Nairobi ka koth omondo lemowa kata kamano Sharon,